Kata ne joma luwo e namba mar ariyo kaluwore kod kwan. Mana kaka aduokie mar majority cha, gima duong' kaendi en party. Bunge ok bi goyo ombulu e mae. Party biro miyowa ng'ama gimiyowa kaka gidwaro, makoro wan kaka wabunge wabiro mana puodho. Miyo party nigi many things ma ginyalo ng'iyo: loyalty to the party, to gi your contribution to the party. Nitie many factors ma party biro ng'iyo, to ng'ama gimiyo wanoendo ema wang' nobedi leader mar minority e bunge. Bende mano bende biro tiyo kanyo sama iyiero jogo oporo e lo jogo mathoth kata jogo ma bende kwan gi en mar ariyo. Kaluwore koda telo mar od bura mamalo gie sani, kom noero maduong' mar od bura mano mar speaker osekaw koda kweth noero mar Kenya Kwanza. Bende dwaher mana ng'eyo ni to kweth mar Azimio gie sani gin gi duol machalo nade ahinya kipimo chike maduher kalo mar mondo mi okony oganda mano sirou kata oganda jo Kenya ma bende nodhi kacha mondo mi usir. Ing'e ni gi experience mara e bunge, jobunge gin joma tiyo ne Kenya chutho, giti ne sirkal.